rach, konchiel bende nyaka bed marach. Kaka siasa ber, ohala bende nyaka bed maber, alwora mar ohala bende nyaka bed maber. Kaka for example, an achako timo ohala e county ma Nakuru, bang'e matieko form 4, that was 2006. Koro wach mano biro mar post election violence ni ema nomiyo na advocate Nakuru maduoga timo ohala Kisumu kae. Mano kende nyisi ni ohala mana timo Nakuru koro nawerago mana nikech weche mag siasa. Ere kake diher siasa koro siasa ka weche mag siasa beyo, ohala mitimo bende nyaka bed maber. To ka nitiere ng'ikruok e weche mag siasa, ohala be at least nyaka yudie shida kidogo. To Evans, en ang'o kata gin ng'ikruok machalo nade ma bende iparo ni jo ohala mag magawa kalie sama bende gitemo mar mondo mi gilos yuto margi? Shida mokwongo wawuoye weche mag licenses ming'ado mang'eny. Kaeto gin gik ma idho chalo ka gima giidho higa ka higa.